rati chakani kamo age gino mamuyo owoyo kanja class auchiel maloso Elimelda Oyenga tok mako ich ne okal ni bang' mundo japomo maro mosa joja oko pimono Elimelda maswen kendo mar class oro bang' yueyo kuom higni Karchung Obura Malikoni Mombasa kada Oyenga yo majini kutoka skuli class aboro ya pimani no skuli kanja hinya pargari langga teacher macho hadi gimana dia no tiku to no te di pronen poro ka wari gono tema pero no timre a ejo yu pala nyathine no ne obulo ng'or bang' tuo gore kuome kwacho no se nyathino se nyama no ko thiedhe en kapode olu bang' rwake wuod nyocho mano bedo ne matek ni mar rwake e kondo to kaluwore gi keny mar kongo mar ariyo ne tore en jahigni 14 kuma nobire Mombasa yura ma jo nani omia ka para jeka na ngwen ya bicho ani ne ngat moro ma ne di sunga moro ke chen ngat ma nyalo bindo ko ero nyalo duogo nyabi len machielo bedo achiel ineno to be ok ne ka en agombo ke sikul ne ochako donjone to kata kamano onge ng'ama ole sombe nyama ena bombo so nyalo di school ne potris na dak ma di school kuro go kini me usuwuok be to classes awinjo kaka chiemo kapure ko ywak mondo jugo ko kadeko na temo lakini koro naneno ka ayud gi kaen ne ochako puonjore suko moto ya salon mare kaito bang' higni bura kodonjo e keny machielo ngima ne obedo maber gi jaod kinde mane laktache yango nyalo yudo nyathi ma ne otimore mane paro ni oyach kendo ne gisechako timo ikruok mar nyiewo lep nyathi adhi hospital koro bang' pim ema daktari nonyisa ni chandruok ma yudo nyathi operation ma timo mapoko chantere ma nyaka do pim surgery ma oken natino bo koro sano to yudo kaja oda enutio mabo luro mane en godo mare ne kide ni chako nyuol omado mare ma nyathi kuonde mo do ywang'o e buchen romendo ni anati magini kawacho e chunya ponga tima ponga yore nyathi koro anyise kaseyudo nyathi ko ye dakika makoro mogik go ema koro yudo papers ge mano gima dhi through then I happened to check in Bagne to document ayudo mar daktari to gi document machielo koro machielo manayudo ni ne nigi papers mag adoption kanyariambo to bit 22 verse 6 says, and he said to me, these words are fake. nyathi ma jadweche ang'wen
en sani miya mi mar chako adopt nyathi machielo. Moro maduong' en talanta mar ma nyathino nigodo ne otimo puonja language. Yes. There's a H. Kawe dweche ma chako kel kam. Nyathini chako ka chako puonjore wuoyo. Bane ng'ama ok yud nyathi winjo chunye ma kamane nyithindo gi onge chandruok go inyuolo gi dhano ma Nyasaye chweyo makosa en kisekawe mimiye odgi nyathino ni kaka kia gin jini kia ni en kodhi mani kodhi te mag Nyasaye mokelo kodhi ka in gi thuolo mar rwako nyathi ni nyathi odgi obedi En gino masani okelo fuong familia no kendo sani ndikore kaka japuonj mar klas 8 ka japuonj mare mar jaot adok mana segoko sana ng'ato to neno higa ma in go kaka nyithindo ni prega chiel nyaka we school e klas 6 bane orochra ya masani jahini prega school e koro oyikore ni penj maduong' 30 Ramogi Mombasa.